mumekuwa kwa opposition. Wadhi nyime nyako Ramogi. Jumbe ariyo bang' kanyocha ne Obila moko timo pedha e ode mantie Kisumu. Jadolo mar Anglican Diocese ma Bondo Bishop David Kodia koro wuok oko ka wacho ni pod nitie jomoko ma ok ong'e ma osebedo kaluwe. Bishop Kodia twak mare gi Ramogi TV lero ni poko yango hie gimomiyo itimo ne apedha ka oseyo yo ma itimo ne godo luwo kata yo miluwo godo ndache. Jafwambo mar Wajen Sokoth miwa lerni. Obila no biro to gima iwachonwa kata mane ofisa madongo magi iwachonwa ne ok ging'eyo wuodhgi. Jumbe ariyo mokalo ute fwambo ne oyudo maling'ling ni apisas moko mag Obila omonjo kar dak mar jadolo David Kodia mayudore e kar dak ma Mamboleo e kaunti ma Kisumu. Kata kamano apisas go noluchore molal miru bang' fwenyo ni jofwambo ne sudo machiegni. Jadolo David Kodia koro oting'o duonde kendo yango ni pod nitie ji mamoko ma ok oyangi ma pod luwo ndache kata odoko ni pok omiye ler mar gima omiyo iluwe hie. Negi wuothe mudho nikech kuom joma nobiro geko ne onge ng'ama jatendgi, ne gin ofisas manie rank achiel te, to ng'ama noorogi malong'o to onge ng'ama ong'eyo. Sani to gima ne waneno marach mabende ne wase report ne OCS mamigosi pod mtokni moko magalagala biro luorore kama antie kendo pod aming'a kabisa. Adwa nyisogi ni gimiyo wabwok nyaka giwe gik makamago. Jadolo Kodia okwedo ripode matude gi tim mar loso omenda e yor bandia. Nine giyudo wach ni aloso pesa kendo okada loso pesa kende, pesa ni be apogo ji mang'eny. Anyiso jo piny gadiera mar Nyasaye an akia kata kaka pesa molose chal nade, pesa mar adieri chal nade. Mago miriambo. Kendo gisegolo bende miriambo machielo bende ni nere ni nomiya pesa moro to nere ni ok namiyo jomoko ni pesa moro nomiya ya jowa pesa mang'eny kendo giwacho milionde mana mang'eny. Mago bende oseduoko wechego oseduogona. Oko ni kata odoko ni osechwalo ng'ur ni Obila pod ohum kabira tiro nyalo yudore ni mar Obila giwegi ema osebedo kaluwe. Joma timo uchunguzi go koro mano tijgi to e gima rach na niya ni gine magitimo uchunguzi kendo gine magitimo uchunguzi mar gik mane gitimogi. Koro akia ni ng'ama biro timo uchunguzi maber ni obiro wuok kure wuok e polo. But akwayo na jowa mani tich sirkal moloyo mani DCIO department kibed jomohera diera. Bishop Kodia mabende enie jakom riwruog duol mar kanise wacho ni Obila owinjore owetiyo gi tekogi mar laure kode kendo njao nyinge ni mar en kod adieri ni onge kod ketho. Kage jomo ng'eyo uchunguzi maber adiera, wan no thrift kuchecha wan gi jomoko bandits mang'eny nego ji kendo mayo ji gidhi e kuro gimak ji adiera joma timo maundu. Giwe ng'ama yalo injili moska mondo yalo injili mare. Giwe na family mara mos. James Okoth, Ramogi TV.